Machiegni kendo nyakorom gajuang' ma en kidieny mar ariyo mar chenro mar Many Piny nasingo ni twak na nyisi ni wadhi bedo kanyo gi Eric Omolo mano daktari ma bende en okil ka bende koro daer mar nyisi ni wantie kod wendo momedore ma en jaod bura ma Homa Bay Town, jaod bura mar CBD Mose Nyikwara Mogajuang jatelo. Asebudhunu Nyikwara Mogi amoso ni oimore uru kendo agonu erokamano kuom bedo kurango Ramogi TV. Erokamano. Mae kama wakuodhe wechewa mag piny. To mano be mwadwa timo nyakorom gajuang' mar ketie ler ma en Peter Kaluma ma bende en jaod bura ma Homa Bay Town. Wadwa go mbaka kotenre kod wechego ma bende osebedo kaluoro wach mar welo mag jotend migepe ma pacho kae ka bende nyalo ng'eyo ni en achiel kuom okinde ma bende ntiere pacho kae. Machiegni twak. Erokamano. Waseneno koseduog nyaka ne wo sirikal juma mokalo cho oseduog jotend migepe 11 to ntiere geno gi kweth mageto bago twak gi sirikal, kweth maketho piny owacho tesre ni dipo kidhi kaw moko bende mantiere kocha dipo no udwano ja sirikal kokalo yiero makama. Katiba mar Kenya wacho ni ji duto ni e sirikal. Mae gima yiena mona puonjowa. Waduto wane sirikal emomiyo waduto wachulo osuru. But katiba bende wacho king'iyo wang'e ang'wen ni Kenya is a multi-party democratic state. Wateni waduto wane sirikal miluongo ni sirikand Kenya malo kucho, but ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar bede chama mare. So wanie sirikal to wane chama mopogore opogore. Ng'ato kaka an mujumbe. Ingeni bunge e bad sirikal mokwongo. An mane momiyo ichula gi pesa ma jopiny emosolo through osuru to kendi rita gi polise mag sirikal. Kenda bede bunge kacha en bad sirikal. So aro punjo jowa ni giwe wach mo magi wacho ni waonge sirikal wadonje sirikal. No sadonje sirikal. Katiba no bende wacho ni seche miundo jo sirikal joma tiye migawo mopogore mag sirikal. All levels of government koa malo nyaka piny. To all ethnic groups nyaka bedie. Okay? Gima notimore gi sirikani mokwongo ni ka gidonjo to jowa ong'e ni katiba wuoyo about ethnic oganda duto mag jo Kenya nyaka bedie. Sirikal ni kanodonjo tinyalo paro ka jalup ker wacho ni en sirikand shareholders. Ma nomiyo omajo moko kata oganda mamoko ma katiba chuno ni nyaka miya ka sirikal ound maber thuolo margi. So gima biro timore sani en ni seche mane yawuoyi matindo gi owuok ng'anyo ofwenyore ne ker ni sirikal ma osebedo kotiyo okoluwore gi katiba. So weuru penjo jowa ni udonje sirikal, jowa ni e sirikal emomiyo gichulo osuru. Gima dhi timore sani ni nyocha nawinjo ka ker wacho ni thuolo ma katiba omiyo jowa manotamgie idhi migi. Adwako ne jowa ni kobiro kauru piyo kabisa. Nyakorom gajuang' mano kanyo yore kono mar siasa. Wang'iyo mago motenre kod chike mapacho ka ntiere achiel kachiel gi okil Dr. Eric Omolo. Okil nyiswa ni to sani ntiere okang' ma bende nosekaw mar walo jotend migepe manyien kendo 11 kamoko kuomgi nonuore. Nyiswa ni to ntie jok maparo ni ma oken kaluwore gi kaka ne gigeno. To chike mapacho ka wacho ang'o? En okenge mag manyaka gikaw mondo miyang gi kendo kaka jotend migepe mapacho ka. Erokamano ahinya. Kuwacho ni ker nigi thuolo mar yiero jotend migepe to bende onyalo golo gi sa asaya. Onyalo golo ka ng'ato samoro wacho ni nodonje mibadhi marach miluongo ni gross misconduct. To bende onyalo golo mana kool kode ni samoro ok oti maber kata samoro no ng'at maber manyalo tiyo maloye. Koro jok mincho gol gi endi ng'eny gi nyicho gol gi ni ker nool nikech weche maandamano mar jo Gen Z gi endi. Gol gi ne nitiere gross misconduct kuom gete. En obvious jasire moko ma cases osebedo kuom gi sana mek fertilizer gi ni kande ni nyalo wacho ni gito koro samoro gisekosa ahinya ma weche odhi nyaka bunge no ke impeachment mondo dhi mbele. Koro sheria to gima mono ker kaw gi kendo onge sana uchiel orso mano kaw kande mano dongo appoint kendo kande. Shida ka en ni gimomiyo jogolo gite ne jo
Kenya wacho ni sirikal ni ok timo tegno. Jo Kenya wacho ni sirikal ni samoro nitiere ukabila mang'eny kaka Kaluma temo wacho kanyo nero. Jo Kenya bende wacho ni ng'eny gi samoro noketore mibadhi koni gi koda chande. Koro ka nogolo gi to bang' juma achiel gi badho chako duoko gi, to samoro gima ji penjo to bende bende owinjo gima jo Kenya temo wacho ni samoro jok ma en go gi pok otiyo maber. To nikech koro oseduogo nying gi, gima nyaka timre en gima Wetangula wacho chande ni nyaka ter gi vetting manyien, nyaka go gi kogno, aeto nyaka wabunge bende ng'i ni bende jogo oromo duogo telo adieri kata ok giromo. Gima ng'ata man Kenya ka sani wacho en ni wabunge onego bed ni sani koro itgi olirore, nikech nitie neno gima otimore e bugno ero, ma kopono kel dhano ma gineno ka otegno, to nego bedi ni gin owuon gitamore, nikech gin gi ratiro mar tamo ker ni jogi endi ok oromo manyo jok manyien. Lakini process mar katiba to kero luwo, kondik chik to kero luwo, to kondiki chik ma kuri wacho ni governors mang'iyo kaka onego bed ni tiyo piny machalo Kenya ka mondo odhi mbele malong'o, tinyalo wacho ni samoro ker pod chalo gima ok owinjo ywak mar oganda kaka onego bed ni owinjo. Erokamano Dr. Omolo. We aduogi ir jaod bura ka in bende in okil to wacho kacha ni mana kaka Wetangula no wacho ni nyaka de dadogi, to ntiere paro moro ma in be in go mopogore ne gi donjo telo direct. Nyiswa pachi. Ing'eni Dr. Eric Omolo ni en rasie. Kenda puoye kuom puonjo jowa sheria maber. Nitie weche ariyo ma jo Kenya wacho. Namba achiel ni ker nyocha dismiss oriembo cabinet mare duto e tich. And so iyudo ka ng'eny ji wacho ni no dismiss gi. Ki dismiss tieni ok onego chako yieri kendo. Adwa nyiso jogo ni mano nyalo na timore, ok yieri kendo. Timore na ka oriembi kaluwore gi chapter 6 mar katiba ma deal gi weche mag leadership integrity gi ethics cha. Jo ong'e chapter 6 mang'eny. Ko oriembi gi weche mag mibadhi gik makamago. To koro ikoni ibedo dismissed. Kaka ineno nyocha ne wacho luoro mane jatend migawo mar agriculture Mithika Linturi. Kane wariembe seche ka to ok ni nyal yiere. To kane ok wariembe ma ker ochako bedo kodgi, koro ovunja cabinet kaka ovunja ni, to pod ker chako duogi aduoga because ker ne ok oriembo gi under chapter 6. Okay, mano wacha namba achiel madwa na nyisi because sani aneno ka ji penja mang'eny mano koro mano nyikwara mogi winjuru. Namba ariyo en ni to seche ma ker oyiero jotend oriembo jotend migawo to chako yiero gi, chik wacho nang'o? Nitie ji ka tieng' ariyo, nitie jogo manyocha nitie mane tiyo kaka Duale, Kindiki, Alice Aome, aparo ni Soipan Tuya, nitie nyako miluongo ni Rebecca, koro bedo recommended mondo bed Attorney General cha. And then nitie joma kore ka yiero manyien kaka wuoyi miluongo ni Eric Mugage ni, kata wuoyi moro mikoni no chungi gi chung as running mate mar Machogu, jatend migawo mochung ne somo makoro nyocha ne ogol ka. Now wach kategori mokwongo no osethago ji kabisa. Gini noseter nyaka e court mwaka 2018 gi Okiya Mtata. Inyalo paro Dr. Eric Omolo mane odonjine jok manoyier chief administrative secretaries mokwongo. Yes. Mano koni to jogi ok nobedo vetted. Achiel kuom gima ne bende Okiya gini gi human rights bodies openjo Constitutional and Human Rights Court in Nairobi text mabiro nyiso uka bang'e. En ni to kopo ni minister ne tiyo tayari to chako owale kendo gi rais okele bunge mondo yiere. Okay? Onengo otimne gimiluongo ni vetting, ogoye peksen gi bunge koso. And ne nitie weche ariyo mane wacho ka. Namba achiel ni onge gimoro ni reappointment. Mane kaka Okiya gini ne wacho. Ikawacho ni chik kosewacho ni bitim ni vetting. Ng'ata ama ker oseyiero jatend migawo kaka waziri, minister,
itere timone vetting gi bunge eka kira pointe ni nyaka teri atera kendo. Mano ne giwacho kamano. To ne nitie bende ni to what if ng'ato noyier tam mar president, ing'e ni ker bedo gi tam ariyo kende maximum. Koro ne koto wacho e yo maler en ni kopo ni president noyiero Kaluma minister, to president Kaluma otiyogo matam ne orumo. Ka president odhi e yiero chako yiere, to oyiero Kaluma bang' yiero mare for the second term, ni mano onge, Kaluma nyaka tere vetting. Gimane koto ko clarify kata kolero ni to what if president oyiero Kaluma to oriembo Kaluma to chako yiere kendo e tam neno kaka notimore ni. Mano kot nokolero. And so antie gi view ni nikeche mane koto kolero ni jogi nyaka timnegi peksen. Kata speaker mar bunge wacho ni wadhi chako timonegi peksen, to king'iyo tie timo peksen kata gogi msasano, to onge tiende, wadhi ketho sa. Because jogi nyocha wang'iyo ni to bende in suitable gi kama oteri, bende romo tiyo ne kama kiteri, bende in gi tiegruok moromo, to bende in gi kido maber weche mag integrity go. Integrity ne pok omako jogi nyaka ne wachaki. Omiya wacho ni ginie kata speaker ne wacho ni dhi time atima out of abundant caution. But kasiye onge gima tamo jok manyocha tiyo ka donje sirikal oti kaka pile. An mane kaka pare jothurwa, to be kaka pare Dr. Eric Omolo. Unless Dr. Eric Omolo dwa nyiso wa sheria. Dr. Eric mawacho ni jomo yier ichaki duoke gine ni ichaki duoke msasa. Dr. Eric nyiso wa pachi kotenre kod wach makamano. Kaluma ng'eyo process mar ng'ato bedo cabinet minister Kenya ka. In fact, en achiel kuom jomoyier mondo tim tijno mar hakikisha ni ng'ato bende cabinet secretary. To aparo ni gima lich ka indie ni Kenya ne nigi history moro miyo wakalo katiba mar 2010. Ne ok wadwar gik miluongo ni haphazard decision making, ma president chiewo to yiriembo ng'ato to kiny gotieno to chako duoke tich. Ne ok wacho ni koseyieri president to in gi thuolo mar keto ng'ato e tich, lakini mondo ikete mondo wane ng'at miketo ne ng'at moromo, nyaka watere bunge mondi, nyaka wami bunge thuolo bende mondo oluong ji ma wajaluong ni public participation mondo gol pachgi. Kwa mfano kidiki tiji manya wacho mang'eny ni samoro kaka nito negi ji gi bunde manyicha mantimore mang'eny ni samoro kane oponi ene manen minister kono golo orders go tinyalo wacho ni kata kano yiere motimo vetting to kuro muduga mar ariyo ni nyaka ipenje questions no mera in be mani golo orders gi mondo negi ji to be ng'eyo ni katiba wacho ni dhano ngima mar dhano onego bed ni rito. Kuro nitiere reasons, nitiere historical reasons momiyo and good governance reasons momiyo nyaka wa vet ji. Koro okayie gi gima Kaluma wacho. Anyalo understand siasa motemo, political angle motemo kelo, nikech samoro sirikal ok onego bed ni onge cabinet secretary kwa muda mang'eny kaka samoro nyalo bedo sani niendi. Lakini wan gi history and wan gi checks and balances, and en gima ber ni onego bed ni ng'ato ka process wacho kaka yo monego bed ibed go bunge nyaka lu process no. Ka process ka katiba wacho yo monego donj go bed go cabinet secretary onego bed ni wacho bero ondik katiba onego bed luwe kamano ero. Stories magi ne wasetieko chon. Ase biro na mga kama ng'any sana. Story mar chief cabinet secretary ne wasetieko chon. Ne wawacho ni ker onge thuolo mar yiero ng'ato office ma chalo gima nigi thuolo mar exercising powers ni make state officers. Koro en adier ni chik yene katiba yene ker kowinjore gi Public Service Commission mondo gi create positions ne advisors gini kande kata moko state corporations gini okonyal bukore no create position machalo mar deputy cabinet secretary makatiba wacho main state office makatiba wacho ni onge Kenya kaendi. And Ruto go nicho yie finally to yie kodwa. Ne wacho kata ne nitie joma Kaluma wacho ni anergi adieri, to nitie joma ng'eny ma bende akade machalo kidero gini ma bende wang'eyo ma ok wapingno no tich owuon, lakini ok wanya yie no biro ka wuondo gi ni tich momieno ni katiba no oluwore gi chik maber. And amor ni at least kuom to keri jotemo
lakini chutho an ang'e ni Kaluma onge wach ni. Chutho en ni jogi te nyaka dogi e bunge, nyaka gibed vetted, and wadwa gombo wang' ne adhi fuatilia one by one, abiro winjo questions man nikech Kindiki to dhi community mar Kaluma mar internal security, adwa winjo kaka gipenjo gi questions, adwa ng'eyo jo mang'eny motegno weche human rights ratiro mar dhano niendi, kaka injo neg joma beiga oneg ji Nairobi, kiny samoro nyalo neg moko be gipenjo. Kopo ni Kindiki komiyo gamiyo Kindiki kwa mfano, Kindiki ugolo kara gi Duale bende ugolo answers motegno. Kopo kara nitiere evidence ne gigolo orders githiano ne ji, umae sami tamo gi ne tijni oeu, itiji mang'eny kata Kaluma nyalo bedo minister by the way. Tiji mang'eny manya timo tijni endi moluoro ratiro mar dhano, moluoro katiba, nikech katiba ni endi ji gik mawacho ka motegno ka ok itimo, isebedo gi dweche 20 to kitimo. Ukuru sani wacho ni jogi endi manjo manyien. Erokamano nya daktari, asewinjo koya kuomi. Waduogi ir jatelo kae, wang' ni iwacho maber ni une sirikal kinde mane itimo ni dawo dho jotend migepe kinde mokalo nobedo wach mane liet ka bende achiel kuom jod bura kama oting'o John Mbadi nowacho ni ma hesa mwadhi bedo gi jotend migepe ma fuot ma onge gima dhi konyogo jopiny. Sani nitiere moko kuom jo od bura bende koro giduogo kendo gidhi chopo e nyimu mondo mi uda dhoge go kod mbaka, tisewacho ni sani un koro nayo udonje iye kanyo. Nyiswa ni to udhi kalo jogi, udhi miyo gi luongo ni free pass nikech koro iwacho ni nitiere sirikal. No sirikal nyocha ne wantie kata seche mne John Mbadi gi wan bende ne wawuoyo cha. Wagol gimoro e pach jowa ni ok wan e sirikal. And gini nyae gi jogo moko manie UDA ka mondo gima jo Kenya mamoko haki margi. Waduto wanie sirikal kendo wachulo osuru ne sirikal mar Kenya. Gima notimore ni nyocha otamwa kwota mowinjore kodwa. Nikija nyisi ni katiba koni samora mora miloso migao mora ma sirikal nyako chal gi wang' Kenya king'iyo. Jo kabila te nyaka bedie, kabila ka kabila oganda duto, jok manigi disability nyaka bedi, jok ma minorities nyaka bedi, 2/3 gender rule cha. Mawacho ni jok matieng' mopogore mine gi chuo onge monengo kal 2/3 mar total jok ming'iyogo. And adwa yie gi nera Dr. Omolo ni sama wadhi timo vetting. Achiel kuom steps mwanyalo kao en wito list no duto te. Kawa fwenyo ni oko balance jo Kenya duto maber. Anyisi kuom ranyisi, ok ne okwongo yier ji 11 mokwongo. To kasi eti neno ka gin ji 12 nikech the Ministry of Foreign Affairs ne we buo Musalia Mudavadi. So ji 12 tayari nitie. Ji 12 gi in terms of regions, ing'eyo sani ni 6 kuomgi ae region achiel. So bunge nitie gi ratiro mar penjo ni king'iyo list mar cabinet nyaka sama wantieni. Bende king'eyo ni jo Kenya wantie gi oganda mopogore kabila maromo 44 kadhi mbele. Nyalo bedo ni jomoa e region achiel nyalo bedo gi positions makala achiel, makala 2, machopa 6. To positions gito gina 22 kende. Mano nyalo miyo wawit gino te. Wanyalo penjo ni to king'iyo list mar ji 12 makoro nitie sani gi. Bende opogo weche mag jinsia gi maber. Bende wantie gi at the minimum, at the maximum 2/3 mar gender mora achiel kende. Mano bende ka onge, tanyalo nyisi ni chik mar katiba yien wawito jogo te mondo opang gi maber. So nitie gik mang'eny ma pod wadhi ng'iyo. Gima adwa wacho en ni ok wanyadhi e detail ma relate to gik moko manitie under chapter 76 of the constitution. So vetting ni dhi ng'iyo gik mamoko monengo ng'iye composition mag sirikal go maloyo dip mamaka. Bata wacho ni kaka jaod bura ma Homa Bay an ne okakone Keruto mondo kel jogi e bunge. And an komiya thuolo mar penjo gi penjo. Inyalo paro higa mokalo, ne wantie gi tabu ahinya mar nek ji. Nyaka wapenja ka giyien okelgi kaka speaker bende yien okelgi. Okelgi. But adwa nyiso jowa ni waket pachwa kaka jo Kenya. Marwa manyocho tamwa to katiba adwa no timnwa, omiwa makoro biro cha. King'iyo kaka ji 12 masani gino pogi. Chal ni jalup ker okawa 6.
to ker okawo auchiel mag ker auchiel gi mopogne oganda mamoko. Aneno ka jalup ker nyaka nyoro pod thiano ni Kenya nyaka oked akeda ne jogi en. So pod nitie tabu. So samoro wanyalo kata na wito gini teka wabunge moko yie. Mondo bang'e to unde ma wi Kenya. An ok ayie ni kaunti gi positions mathin ne oganda mag jo Kenya duto. The 44 of them. To kabila moro nengo bed gi ji ariyo. I don't agree so. To idhi poge nade kinyalo paro ni gin ogendni dhoudi 42 thuolo gi kodhi ahinya to en 22 ka. Koro 22 gi mi oganda achiel. Kichako idoge PS ka tichako no oganda mage modong matek kuom gi mogik bende achiel kichako iduogo inuocho kendo. To kunyal yie ni katiba wacho ni there will be ethnic and regional balance to kikelo list to iyu along malo ikoni jogweng'u emitielo. Anyalo nyisi Lydia gini ukawe for granted. Pende gwenge moko makidhiye to didhier ni to kare jogi manie sirikal koso jomoko onge sirikal. Kidhi karwa Kanyada kacha pok iyudo ng'ama iluongo ni Jawambla kata Jakanyada nosebedo kata na DC kende manya iye kanyo. To kuonde moko kidhiye to kigo kona ka in gi commissioner. In gi commissioner mar independent commission. In gi auditor general. In gi joma nie migawo te miweni gine michulo ne gi osuru Kenya ka. Magi e gik matamo wabedo jo Kenya. An magi achiel kuom gigo ma Gen Z gi goyo. Ma omiyo na bedo kanyiso jo Gen Z gi e Twitter. Etang'o omiyo jo Gen Z ma we got kocha. Koro kowuok motegno koni no ka wasewacho ni wan tribeless to koro ni migawo mag sirikal te oganda wa kende ka auchiel thego wa gi jo Kenya mamoko mono wariwore kaka jo Kenya waduto te. Nan mago thuolo makobiro to nyaka wakednegi. In fact anadwa kwa jo Gen Z gi ni gima koro gikedi ahinya. Let me tell you, en ukabila. Ukabila no ema ji bende bedo go kata nyayo go mibadhi ahinya sirikal. Ikise kwalo to jougo kokoni ng'ane kik gol as if ikwalo ne jou. Anandi yuro ka jomoko dhi to koro ji osuru ichulo te jomoko chama jomoko to gichalo joma gin tij gine tich solo suru orumo. Mano emomiyo jomoko nigi chir mar paro ni ok ine sirikal. Tan assistant speaker matayo od bura machok sirikal. So nyaka wadonji ka mondo jo Gen Z gi odhi mbele. Ananda geno ni biro penjo to nyocha wang'ado bura nang'o to moko mamusuko gi to bedo nang'o. But kaka asewacho jothurwa thuolo momiwe migawo mag sirikal en thuolo ma kateba emomiyou ok sirikandni emomiyou and ok en thuolo ma nyaka miu mana ni ODM oriwore gi UDA. Ma en thuolo marwa kaka oganda andadaro ni jowa moyude okawe piyo and then giwe nindo kaka jomoko osebedo ka nindo chaka iyudo thuolo to ng'e ni oganda wa koro ni chien kabisa ywa jowa bende mondo bed kamoro. Nan ma wacho kalemo Lydia ang'e ni in millennial to na winjo kikuodhi ni samoro nyalo bedo jatend migawo mochung' ne broadcasting information and broadcasting. Kidhi kanyo to rwaka nyithiwa mamoko we gimoro mar ng'iyo ng'eyi nang'o matimore kamani mondo wan bende wago yatwa wadhi mbele. Namba natiyo koro jok mane kuodhago okil kapod nyalo winja wasebeneno ka jatend piny Kenya William Ruto ahinya odiochieng' manyoro notemo ywak ne Gen Z gi jogo mabende osebedo kanya ong'anyo e pacho kae. Otemo wacho ni asetemo duto manyalo, wuoyo sirikal, asewito kucho paro mar chik mar omenda, bende aseneno ni atemo kuom gigo manodwa ni mondo atim. Be paro ni osetiyo manyalore, be paro ni osetimo kaka owinjo bed notimo, to bende okenge mosebedo kokawo boluwore gi chike ma pacho ka okil Dr. Komolo. Iluongo ni Komolo. Dr. Komolo. Pole. Kaka aparo ni ker thiedho tuo moongego. Osebedo kokawo step opogore lakini chalo gima yath momuonyo oketuo ma jithe jo Kenya gi owacho ni matuo Kenya. Nyithindo gi wuoyo kuom tich maber iluongo ni governance. Giwacho ni nitiere weche kabila mang'eny e sirikal. Giwacho ni nitiere weche mibadhi mang'eny e sirikal. Giwacho ni joma tiyo e sirikal wuotho kochagi yanyo gi kata Twitter ma Kaluma wacho gero. Giwacho gik mang'eny. Giwacho ni governance gisere kata counties. Giwacho ni governance bende chalo gima nyaka governance mathuru kod kero wuon bende chalo gima ok tigi maber. Nandi, Uasin Gishu, Bomet gini te.
ker aparo ni mano bende shida ma samoro odien timo. Ker aparo ni nene ni en political crisis machalo mar NADCO ma higa mokalo chande, machalo kama yath ma oseketne pile pile ni manyo jotend josiasa ma jo party matimo ng'anyo ng'eny ne en jakom, tiwuoyo kode to ukawo kata nusu mkate to uwinjoru to upogo piny. Koro en kanyichi neno mokwongo ichawe no winjo, to kanyichi neno kaka ofunjo cabinet ne, to naweyo ni the first step en ong'iyo to governance crisis mane machali ka ma moral question nikech nyithindo giwuoyo kuom ni gin tribeless opogolo ni wach ni joluo, okuyu, kalenjin machal kamano. Giwacho ni we tiyo gi tribe ahinya to bedo wiwa gedonwa, mane gima gitemo wacho ka. To ka naneno ka ker oduogo gi team, aneno ka chalo gima owinjo gima jogi wacho. Aneno ka chako manyo national conversation ma injodo wacho chat dalo chande. Aneno ka osebiro gi structure ka kodwa time. Aneno ka koro jumbe ariyo ka gine wadhi e onge. Aneno ka chako manyo jo ODM jakom mondo donjie jo asemio opogore karibu diriyo. Aneno ka kata maneno kuma dhi e onge, nyoro neno ka jakom mogolo conditions moko mokete Twitter kande. Gima wacho ka en ni apani ker nigi thuolo mar loso Kenya mondo gino bed irreversible. Apani ker nigi thuolo mar keto je sirikal mo balance tribal to ska kaluma kunno ero, lakini kikitem gimo kuni ko bedo minister mar information mar ka jo Kanyada kende ga joturu kende bedi okibi budho kanyo. Jaki balance interest in jidwaro teach te jidwaro opportunity te. But shida makae en ni ker samoro poko bedo piny akena wacha gibulbona mondo internalize crisis ma face kose internalize to bedo piny kendo gi ji motegno mondo mokwongo olok sirikal te ji miluongo ni advisors mang'eny mineno machalo mjigi ni manya wakande kungo golo meno ka yanya ji ng'eyo kata wacho mana diere ka sana academic to nitiere gima miluongo ni emotional intelligence kiyanya ji to ji go be pesa ge michuli go mshahara. Mar ariyo obed gi genuine national conversation mondo wakonye wate. Aneno ni go ni konye gite all political players mondo wakonye wate to kiko chal gima kikonye teno do thiro parties in the position. Hapa ni shida ma Kalonzo gini en giwene ka gidonje BBI jande to ai to kachilo moro cha kuwuok e process mero to gini ma gidong gi chilo no pro 27 ngana ado nase kelo gi nini gi jal kamago wacho ministries manyicha kero odominate ji kiagi wuoyo gi Kaluma kanyo berudo ko ni ministries te mutegno no sedi king'iyang maber objectively speaking ministry modong kanyo ko dhi nyalo wuoyo ne naji gi mar pesa tingeni igolo mana pesa te miyo ji kuruma emisi manyalo loko gweng en mar gine ne modong kanyo energy ado odong mar mpira odong mar labor gima odong mar trade gi kachal kamago gi mar public service mencham ngane nitie niendi Moses Kuria. Kuruma no kende yo mochako negotiate no kendo romo kodi ni obiro ka koro sekao borte ni adoge udugi bidong goyi en mani ko chal gi mahinde sirikal ka jongi ne gi ministry mar immigration gi kande ma basically bedera ni dige gwenu gi mitiyo malicho ge ko nyaka bed genuine national conversation nyaka ter conversation nyaka counties bende anaparo ni megi ka meska nyaka deal gi mibadhi Kaluma gi andonge ka mibadhi stiko Kenya nyaka deal go openly. Aneno ko magi gik mapoko chako internet kura aneno ka crisis dhi mbele aneno ka jabilu ni Gen Z gi chon anugo na underestimate gi sana ma ayata chako ngiyo gi mos chako tia doje expresses gi mama kude magi tirete inyo ka jogi jo mariek jo very well informed in fact part small process of gi kata modowa kuro we underestimate gi we dismiss gi rallies mo ko medie ma pivero mago in fact ng'eny gi kaputiyo kata we rally to jogo se interpret gi mo wacho. Kuro basically okia enemy modilgo. Anaparo ni ko chako ng'eyo enemy modilgo ando chako bedo be honest conversation con himself gi team ne pro de mabel ki korok ni kelo ODM sirikal onge in fact ODM ni makikrok ni de give on their own terms not the other way around. Pero komano jatelo udwa donje e twak od bura kata dayo dho jotelo gi
to kaka udhi nango nikech sani nitiere okak moro e Azimio bende to ere kaka udhi duogo yie ma oganda nitiere godo. Aneno ka joneno machalo Pastor Collins Odindo kaachiel gi Pastor iluongo ni Pastor Evangelist Dan, giduto ginyisa kacha ni to ere kaka udhi keto chike madhi konyo oganda jo Kenya nikech wacho ni kusedhi to kodhi mana siro udhi siro budhi bedo jok manyalo chungo mondo mi one gima kare gi gima ok kare ma ok nyal konyo oganda jo Kenya. Ng'eyo onge pogruok e Azimio. Mchane wabedo gi bura wik mokalo Lydia. Ananyalo nyisi ni gik mani neno baba osomo ka e gik mane wawinjore. And isewinjo ka Governor Masiaya James Orengo wuoyo, isewinjo ka jalup ker machon Kalonzo Musyoka wuoyo. Akia kama unu winjo ka gik ma giwacho ka opogore gi gik ma ne Kalonzo baba wacho wacho. ni ok odonje dalo gin gi homalo. Nyocha ne an mano e gima thagowa gi jowa mamoko. Nyocha ne wawuoyo maka watieko wuoyo kuongo ne jo ODM wuoyo kende gi jo Wiper wuoyo, jo KANU wuoyo, parties mag Azimio te wuoyo kendgi. Bang'e to kogik in the afternoon to waduto koro ne waromo. Koro party ka party wach msimamo margi. Jo ODM wacho margi gik mane ging'ade buchgi, jo Wiper, jo KANU, party duto te. Ne waparo ni kore ka ji dhi yware kendo. Wayudo ka party te wacho na gik mane party moro ka moro osewacho. An magi gik mane ineno baba no wacho nyoro ka. Gika ok gike baba. And kane watieko gino to baba ne dhi e meeting moro machiek. And adwa gone baba erokamano for the first time no bedo piny jawinjo. Nanyalo nyisi ni kata sama ne waromo kaka jo ODM nitie seche moko mane meeting o break mana ni baba ne pod mako simu moro moa oko wakone ni wadno bed ka wadwa wuoyo kode kaka jatendwa kawuono kaka to kendo kaka jok mawinjo it oganda. Koro seche mane wadhi somo koro gima ne wawinjore cha ni winjo kaka jalup ker machon Kalonzo Musyoka chako somo kogo mos ne joma nothote to yudhe matindo donjo. Gima pok unyiso jo piny ni jenzi manodonjo kane giwacho na maka jenzi makata wan inyalo paro ka bad Kalonzo kokacham ane mane an namba 2 bang' ng'at achiel kende to jo kaka nodonjo to okone waketho ne gisa gi theories osesand gi Nairobi moromo bunde osegogi moromo gin jo sirikal mar Kenya gimitamo negi donje sirikal samo migi thuolo mosetamgiega onge waketho negi sa mane mano miyo gwewa kuchan mano land ne uru jogi maber. Koro gima ne wawache winjruok en ni mokwongo nitie gigo ma ker William Ruto nyaka tim kore koket mood maber ma ji nyalo goye mbaka ka wawacho ni Kenya ni ere kaka Mauteno winjorue. Yes. Ne wawinjore duto gik mineno baba wacho ka kaka compensation chulo ngima jogo manosetho kata bed ni ngima ok nya chulo. Thiedho jogo manitie osiptal mano hinyore weche mag mandamano. Tieko cases duto te ne wawacho ni termination without conditions ma cases duto te mag jok manyomaki. Stopping gik miluongo ni abductions to gi killing moyumagi. Ne wakoni mago nyaka tim. An gik moko mathago ji kaka NHIF iyudo ka jigine ne koro ji dhi e shift. Ne wakoni mago nyaka goloko mondo ket jo Kenya e mood maber ande thuolo maber ma ng'ato koro nyalo ng'iyo wadgi kaka ja Kenya wadgi. Mago ne wawacho preconditions kaka ineno baba no wachecha. And okine ka kiwinjo Governor James Orengo owacho ni ok wanyal donje sirikal kapok joka otimang ochul. Dong mane kaka baba bendo wache be kaka ne wawache. Koro onge difference. Ni nitie koro gimoro ma ng'ato lidho modwa dhi berore go ne ji to ogolo ji e the whole picture. Telo ponono ne jatel piny ok ochopo dwaro magi. So dwaro mang'eny go pok ochopi. And mae momiyo ane mana wuoyo matek mogik wajumbe te biro nyisi. Kakoni gima niluongo ni dialogue ni o confuse it jowa. Nikech dialogue nyiso ni ji ariyo gore ang'owa mbaka. Mano momiyo ji wacho ni maybe mbaka between baba gi William Ruto mondo gine kaka giloso sirikal ang'owa together. Ane mana chiwo proposal mjumbe moro biro nyisi ni wach ma dialogue wagoluru. Gik manyithiwa ne gore ne oko kucho
moko biro dwaro ni jo Kenya obedi. Anyalo nyisi ni ng'enygi ibiro winjo ka giwacho kucho, to kok wabedo piny mondikgi mone kaka itimogi, to gibiro dong' na street kunyo. Wanyisi kuom ranyisi. Nyithindo ka wacho ni one tribeless, wadwaro ni jo Kenya te obede migawo te mag sirikal otine piny. Katiba tayari wacho ni there will be ethnic and regional balance at all levels of government. Ang'o miyo kotimre? Kidhi Malaysia, to in addition to bedo ni katiba giwacho kamano, gin gi act moro ma define ethnic quotas. Makiloso migawo mag sirikal to nitie share mar oganda koganda, ok ibidonje kata idwaro kata ok idwaro. Aina sheria no kitere bunge kucho kaka Kaluma to joka dhi nego. To ka un kama ji obede mong'ad bura kaka National Accord kata iwacho ni Parliament will not change even a comma, ikale to watwe mano, nono to mano dhi. Sani winjo ka kaluwore gi gik manotimore bunge ka jothurwa, ka sieto bunge onego dhi e yiero. But bende wantie gi provision for mid-term dissolution of parliament kachon, mane ker nyalo dissolve bunge to dhi e yiero dichiel, onge. Mano gima kidwaro to nyaka idhi e katiba kucho mitime nade? Miyuke. Now, kanye minyalo losi, ji nyalo winjore e provisions mag katiba gi mondo oketi obedi. Sani nyithindo wacho, winjo ka jo Gen Z ka wacho ni CDF otimang'o? Samoro giwe ni CDF ma mjumbe. To korwa kucho penjira ne nyithindo adima ni na school nikech CDF no. Bendi nyalo golo CDF kapok iketo secondary education obedo free and then university education iketo subsidized maber. Now, kidwa keto education ma secondary obedo free, jo Uda no promise, dongi? Jo Azimio be no promise. Tok giti, mebiro chuno ginade. Anyalo nyiso unasebedo gi sheria mosebedo budget and appropriation committee koro higa gi nus mana propose go bedo free secondary education no mondo ket Kenya ka. Pok iyude to date. Adwa nyiso jowa ni nitie gigo mang'eny maka wadwa yuto e gima ne nyithiwa timo cha. To chuno ni nyaka wabedi. Gima ne wawinjore ni nitie gik manyaka ker kuongo tim mondo oket oganda e mood maber maginyalo go mbaka. But adwa nyiso jowa ni giko to nyocha na propose ni wagol gi Moni National Dialogue, waket gi miluongo ni National People's Convention. Koro jo Kenya duto te tieng' mopogore oganda, every section ma society bedo kaka ne wabedo Bomas cha. To ok wabed state house, wabedo kama independent, to waneno gik mathago Kenya to wawacho gi to watieko. Ganda adwa nyisi ni gik mathago Kenya ng'eny, ma thuolo mo wantiyo go ni dang' ok wawachgi. Moko nyithiwa ka gwara. To yiena kata wakasore, ta wach ni gik mane nyithiwa matindo wacho ka. Bende Lydia puonjuru ji. King'iyo gik mane wagone gi lweny last year cha, gipogore kanyo. King'iyo mosebedo ko wagore ne gi chon ka, gipogore kanyo. Omiyo wagone gi erokamano. Ni ne giwuok motegno kendo giketo piny wang'e oyawore nikech ne giwuok nyithi Kenya duto te. To kik wiwa wil ni gin kende ma gibedi. An adwa kwayo gi ni giyie. Ok wawacho ni gichung'. In fact, mondo wa succeed kata National Dialogue kucho, nyaka bed ni Gen Z pod dhi mbele ka kinyiso gi ni ok idwar akare Gen Z to this status. So gigi wanogo wacho ni Gen Z ochung' ni wane modhi wuo. Jo Kenya wuoya to Gen Z gi bendo dhi mbele. An gigi tek konyo wana. Erokamano kuom menyo kendo keto lere wach no nikech sa okil mogik kwa wach second pradek kende okil Komolo kwatiko. Chutho ker nyaka win jo Kenya ando winji motegno kopo ni nitie jogo pod en go ma jo Kenya rono dhiyo kaneno ka ng'eny gi pod nitie do jogo wuogi kiko wen ni masiasa ma kawaida ma ojaga approach go opposition. The opposition bo tigo gi wiji gi ng'e ni maendi movement manochaki gi jo Gen Z giwe hijack gibed piny gigo giwinjre gi Gen Z giwinjane ni message mane ma jo Gen Z giwuo kelo malong'o mondo ka gidhi e wach dialogue ni to gidhi gi point ma clear, gidhi gi points ma gichalo joma sabotage ma gichalo gima gido mabedo ministers, gido mabedo positions me government kich wang'eyo okwanyien Kenya ka wang'eyo ni ng'eny jowa osedhi sirikal to chako mana kwalo machalo ma joma ne ginwang'o machalo joma ne ginwang'o wero lakini gima Gen Z giwacho mondo watiek nikech crisis ma Kenya ni kok watang' to nyalo dhi mabor maloka ka waparo mondo watiek gini piyo nyaka koro gichak winjo ji joma oyier machalo Kaluma gini bendo chak fwenyo ni ok gin bosses wa gifweny ni joma oyiero gi kandi e bosses gichak bedo ne humble nikech an owuon na bedo shocked ka Gen Z odonjo nyaka e bunge mano romo koni ni message ma
raia nigo jomoyier jopinji. Koro agombo ni Kenya odhi mbele gi kwe, lakini odhi kwe ka ji jok manie telo from president to MP piny winjo ji. Erokamano nya Dr. Eric Omolo mano kanyo en okil ne bende watu wa kanyo gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ka bende oketo ler hemo kuom gigo moriso bedo ka bende kelo twak kendo kod liet mag siasa. Erokamano nya kuom in bende ketamo gi TV mano makelo gi kuma twak maro mara many piny Mama Margaret. Erokamano kuom ketamo gi TV kendo kaumos koya studio kanya kora mga jwang waro mokeno sade ke wang chenro o watch Ramogi sani Nairobi ka Mama kaumos vamos ya enyero kauna kuona Ramogi TV wadu kendo sade gi chenro maro imore timo sane nyinga Lydia okay